pap ma Uhuru Gardens, oganda oyuoro kar rombgi e nyasi makende mar nyiso tiegruok kod nyadhi mar jolweny ma pacho kae. Joma chuo, joma mine, rowere, jodongo kod nyithi sikul duto opong'o pap mar neno gi wang'gi chia kod lony mamalo mag joriemb ndeke lweny ma pacho kae. Mor kod ilo ne okwako alap ma Uhuru Gardens e kinde ma ndeke mag lweny ma iriembo e ng'we arititi mag F1 kod F5 ne ocherore e wi boche gi nyadhi. E nyasino mane oyuorie kod jatend piny Uhuru Kenyatta, jolweny ne odhienyo e lela lony margi mamalo mar riembo ndeke ma kamago ka onindo auma kaachiel gi luorore e kor boche. Jolweny ne onyiso lony margi e kinde ma gidhi e lweny kaachiel gi reso jowetegi ma oyudo hinyruok e kinde lweny kod jowasikgi. Kweth mar jolweny mag Green Eagles ma itiyogo e reso joma wasigu ondhiyo e kinde mag otieno bende ok odong' chien e yango twang' margi ne oganda jo Kenya. Mae thuolo mokwongo ma jopiny oyudo thuolo mar neno nyisruok mar jolweny e pacho kae ma onge chudo moro amora. Nyisruok ma kamae biro ndalo machuok kende motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani, nyasi madhi timore chieng' tich adek juma manyien. Ne en mor kod sunga e kinde ma jolweny ma pacho kae ne onyiso nyadhi margi e weche mag riembo ndeke mag lweny. Chris Owino, Ramogi TV, Uhuru Gardens,